were kode to kochope kiwango ma japiny obolo mzigo kende ibro gombo ni kata opposition no mondo bede okwani jopiny okwe kik gibi gilawi kaka gidwa lawi no e kinde gi inyalo penjo ero koro jopiny ema koro donjore kode bende to jopiny gi bende gi network ni kidieny machalo nade mane penjo maduong' ahinya mantie kar ka nikech wacho kanyo ni ka onego bed ni time oko mar od bura joma gi onego bed ni kanyo kaka kweth mar Azimio onego bed ni range kata kamano yena mondo dhi e county ma Kisumu atura ne kod Tabitha Ogutu. Tabitha iwinjo kanyo sigana molos kanyo kod George Bati kendo gino mantie kanyo wacho ni digni kachel koda ka ng'ukni weche gi mag tudruok koda kata mag twak mane kind Azimio koda Kenya Kwanza gino maduong' magilose giwacho kanyo ni nitie jok moko monego bed ni mede twak makama jok monego mede twagne gin jok mage awinja pachi mapiyo ni mar Kisumu kanyo bende wan gi chenro moro matimore nyaka cha waduogo mondo mi warangi mathoth ahinya matimore kar kanyo to nyaka sani iwinjo kanyo wach matuli bende wacho en ang'o ma sirkal nyalo timo mondo mi gibede twak makare kod duond buche mamoko ponono ka ok en kata mar Azimio kende. Cleophas apparoni twak matimre mar Bata Sansani nikech buche mamoko kata joma moko go gin ne ginena ka sirkal tima gige kako timogo sirkal bech ngima medo mana dhi kata idho kamano to nokwaneno ka giwuok oko to kendo gipingo sirkal kana Azimio kotagi Right Honorable Raila Amolo Odinga nowuok oko bochako wach maandamano wach maandamano ni mokelo wach bipartisan gin ne okwaneno gi ka giwuok gibende bag dhi maandamano cha kata ndalo maandamano go weche masani woye bipartisan talks gi gin weche mane kane Azimio dhi maandamano gin weche mane gidwaro ni mondo sirkal otim secheka to sani ka giseno ni Azimio nyalo yudo kata nyalo bedo ni dwaro mamoko magidwaro inyatim sirkal kaendi to gibende gino ni wabed part of this bipartisan talks. Penyo maduong' en ni what was the cause kata kapok nwabero gi bipartisan talk what was the process ang'o mano kelo bipartisan talk ni winjruok mar bipartisan talk no kel gi wach moro ni wadwa ni Kenya kikwagore uru kata kikwadhi maandamano wadhi uru the bipartisan way ma wakelo wabunge moa Azimio One Kenya Alliance kod moe Kenya Kwanza mondo watwaguru eweche madito mane Azimio chiwo kata kane gitimo maandamano koro mokwongo da wach ni wach mar joma moko wacho ni gidwa donje wach ni Azimio already weche ma o represent kata ma weche modwa ni mondo tim gi sirkal kata mondo obed ka reforms mamoko gine same weche ma jogi bende bokonyogi so it's a representation of the issues ma common wananchi the mondo otim negi to give feel nigin gi divergent opinion that is okay we are a democratic country inclusion bro mean ginyalo channel dwach gigi through apparently it's upon the people who are conducting the partisan talk mondo mi alternative means majogi nyalo channel yuagi mondo seche mitimo partisan talk wacho ni bende kaka mama mboga kata japikipiki kata wan kaka common wananchi kata wan kaka jomamine ma wan leaders mopogre piny kaendi wadoro ni wabende dwachwa en ABCD koro seche mutwa kaendi representation mar mine nitiere bipartisan kacha koro wawe koro complicate gini nikech the more we take time mondo ni jogi dwaro joka dwaro to work out time mang'eny weche ma wadwaro ni mondo tim kaka wacho ni magi weche madito kendo gin weche ma touch on the common mwananchi gimeda dhi mbele to okwayud solution koro kanyo aparo ni anelo pogra e paro matin gi joka nikech kata ndalo maandamano mane babo wuok makata babo odwa lose ngimane gi joma Azimio mamoko waneno nyaka journalist nobedo attacked gin kanye dalogo magini no litu bipartisan talk marariyo apani kanyalo medo Cleophas nyawacho ni Kenya wan kuma rach kiwoe adier nikech ndalo mokalo nawinjo ka jatend piny wacho Ruto wacho ni jo Kenya kata vijande ma Kenya kaendi mondo yud tich to nyaka wawoya gi pinje mamoko kaka Canada gi Germany gi pinje mamoko kore ka wayude ni jogwa iting'o itere pinje ka mondo yud tich penja chiel ma anya penjo en ni ere kaka
a president nyalo bet piny to mane gima onyalo paro is an alternative marketing employment. Sani siasa mang'eny mogoyo moduokre gazimio mowuotho ka gi kacha pesa gitiyogo mang'eny e traveling. Ere gimomiyo gi focus on building the economy, manufacturing sector, one gi the industries in Kenya. Ere kaka ogionge gi paro mar loso because the more gi impose taxes, nyaka gibed gi away mabende ginyalo create more employment opportunities, kata creating businesses, kata business environment and such things mabro miyo wabedo gi revenue magin miloso kata wayudo koa jopiny ma Kenya. As much as you want to increase their tax base, nyaka gibende gi increase kata gi make the environment of business kata environment of work conducive in a way moro mabromio ni jopiny timo biashara makelo pesa. Vijande bende nyaka gimi support mopogre. Sani what talk about unemployment mar youth Kenya kaendi to paka yudo ka sirkal we wach mar even the small businesses mag youth gi kata support manegi wacho ni gimiyo jogi oge in fact gi promises manegi miyo wakane gi campaign sani accountability onge magetimo. So this bipartisan talk also is a way magimedo push mondo as much as nigi under deliver to accountability on their part onge. Koro aparoni wan gi weche madito matimre Kenya kaendi mokomorgo to we need to see Kenyans maol gi false promises masaka sa kendo aparoni next time ko wachini woguru woko be okonego beni warito nikech ngimose olowa wan kaka jo Kenya no gwabedi gi waoni initiative to anyis sirkal ni wan wadwaro ni mondo sirkal